Manyiso ni wang'eyo ni nitie kit somo manyien mar CBE mabende sani pod nitiere bagni kage kacha mapok nongirore molong'o. Ere gima okang' ma kamae dhi timo ne kit somo kama? Gine makoro dhi wito CBE mabor. Kawuono ing'e ni ka wuoyo gi japuonj moko adhi e skunde moko within Kisumu, daher mar nyisi ni moko madhi kata e klas sani grade 10 mowacho no nitie mokia kata mana ndiko nyingegi. To kendo gikia kata somo. Nikech kano chak CBE ni ne nitie a lot of confusion. To kendo joma ne confusion ne oyudo are the same people mochako yudo confusion ka gibire high school. Masama wuoye kodi ni nyithindo gi nyoso yudo mana bug physics to gi bug English. Matieni kata ma jopuonj mapuonjo kaka ana japuonj. Wakia gima onego bed ni wapuonjogi. Koro preparedness onge kanyo. Koro japuonj pok oikore. Janyuol be ok oikore nikech nyathi otero makata pes chiemo onge. Koro ng'ama odenyo dhi winjo wechegi nang'o. Government nyaka dog e drawing board. Nona to daher mar nyisi ni marks mwaneno go, marks inyalo mi nyithindo ginya bedo moderated. To gima ne ground ma idea kidhi ng'iyo to onge. Koro CBE en nyathi ma nyose nyuol kendo nyaka wa support mondo develop nikech ok odwa be mondo kethre. Tadieri to nyaka wawach ni there is confusion and something must be done. Yes. Nitie japuonj mar